Miche gi miche mag rowere gwenge ma Nyanza pod molo kuonde mag ndikruok kaka jogo ombulu e chenro motelie kod duol matayo yiero pacho ka IEBC komakore gi riwruoge mopogore opogore. Riwruok mar Kenya Youth Transition Initiative e bwo jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo chwalo chenro ma kama e kor gwenge ka nyaka sani mahewo rowere 3,000 osendikore kaka jogo ombulu. Chenro ma kama bende ochiwo thuolo ne jogo maonge kod opande mar yudo opande margi e yo mowinjore. Chenro ber ka chenro ma wan go kae en ndikruok mar opande. Wantiere ka gi ndikruok mar kura, ng'ata mana osekawo kipande to pok nokawo kura, wandiko ka. Wantiere ka bende gi jok ma deal gi weche mag SHA registration. Wamor ahinya kaka yudhe ma Muhuru kuom Raymond Omolo kelonwa gima chalo kama. Nikech yudhe mang'eny onge kipande Muhuru ka. Kendo wan gi geno kaka giwuok oko yare nyoro. Giwuok oko kendo namba nyobedo mang'eny ma nok nyal bedo registered te. Wan gi geno ni opande makoro kawre sani ni dhi kelo lokruok mang'eny e ngima ojende kaachiel gi oganda mathoth mane onge opande ka. Omiyo wamor gi initiative ni ande wakwayo ni nikech Muhuru wuod duong' ndalo ariyo gi poko mondo gichak gimed odiochienge moko kata mana 2. Gini eki utimo maber kuom choponwa godo nyaka dala. To jomoko nitiere ma wach ni ok ochopo kuomgi maber. Kuom mano ka uchako yudo thuolo moro to parwa kendo kaka yudhe ma Muhuru kata kaka jo Muhuru, nikech king'iyo the number moturn out ka nitiere nyaka joma dongo mane onge gi ID, ok youth kende.